machalo nade? Erokamano Cleopas. Ne watwak matin kapok wadonje mbako romo. Mane wanyiere wach moro kae gi Joyce ni ng'iewo lo chalo ka kisera. Higni moko matin mokalo aparo ni samoro ne pod tin. Ne nitiere yore mopogore opogore ma ji ne yudo godo joot. Mokwongo ne nyalo dhi chiro kata aora to iywayo nyako to bedo jaodi. Mar ariyo ne en jagam. Ma jagam ne bedo wayu moro kata watni moro mong'eyo jodalano. Marango ni mamini wuodo mera kacha to ber to kata to rach. To mano be kaka chal mar ng'iewo lo en ni samidwa ng'iewo lo kata wan bende kaka Optiven ma wauso lo ok wa create lo. Lo ma wauso wang'iewo. Koro wan be process mar ng'iewo no be wan process no endo ni mokwongo kaka ne bana Tuju osewacho cha. Nyaka itim gimiluongo ni due diligence. Due diligence en samoro nyalo bedo mayot kabisa machalo kaka oro kata mana watni moro mondo penj ni ane. Kaka wan sama wang'iewo lo, wang'iewo ga lope madongo mondo mi wapoge wang'ade kendo wause. Waoro kata ng'ate kor gweng'no. Mobed kata ng'at moro machalo ni en jagweng', ochalo ng'at moro molal kanyo ma ni wanyiero kanisa moro kata jakong'o moro nyalo miyi adier maloyo ng'at machielo. To mano en part of due diligence. Sama idwa ng'iewo lo e boma kata mana dala, nyaka ipenj penjo, to nitiere penjo ma ipenjo jomoko ma dhi nyisi adier. Adier e ngima nitie joma dwaro ni maber, nitie joma be ok dewi, gidwaro pesa. Te wach lo kae nitie ji mang'eny ma gin era mar gin mana mar pesa, ok odhi miyi process. Mokwongo ka ng'ato miyi haraka, moketi era ni kaw sani, to ok omiyi thuolo mar timo gima ne Tuju wacho cha. Nyaka ibed motang'. Nikech ang'o momiyo okasi to ok omiyi thuolo. Mar ariyo, Tuju no wuoye wach moro mar nengo. King'iewo lo e boma, to ibi penjri ane to nengo minyisa ni to gi boma ka. Lobni dibe ni en maber adier nikech nitiere wach moro ni cheap is expensive. Inyalo ng'iewe nengo mayot to bang'e koro iyudo hasara nikech in garaka. Gimoro nitimlo ni deal. Kiwinjo ni ma en deal maber ma kik bayi to ipar diriyo. Ing'i ane mokwongo, penj ane ng'ato man kanyo to ing'i ane nonro mar lo midwa ng'iewo. Samoro nitiere lope moko ma title pok owuok, lakini the mother title lope duto mane Kenya nitiere gi gimoro ni mother title mantiere Ministry of Land is available. Manyalo confirm ni kaka ne bwana Odoyo wacho ni wuon lobni en ng'a. To ng'ama uso ni to en ng'a. To be en gi ratiro mar bedo wuon lo mondo usni lobno mondo mi ibed gi lo. So ana akwayo mana ni sama ng'ato dwaro ng'iewo lo, ochalo kaka kisera. Kik idhi adhiya ni aromo go to yiena, mane ng'eny nyiepo matimore kani. Wan gi deal maber, bikaw lobni, nengo ber, nyawuoyo gi ng'ato, aonge gi details mang'eny, to asebedo go sipe moko mapenjo wach masimore Athi River ni. To wachona ni nyocha nitiere haraka ma nyiso ni geduru piyo. Nekech ne gineno ni koro kosegedi to serikal biro bedo goruma ni kikwa mukudi. Machalo ni ng'ato to nong'eyo ni lobni nigi tabu moro matin. Koro miyo ka ng'ato keti gi haraka to betana